Wadhi gwenge mag Tana River kama oganda buora mane olodare miechgi e alwora ma aora Tana oyudo puonj ewi ratiro maggi kaka manochiwnegi gi lai makare ewi okenge ma ginyalo kawo mar goyo lipot e kinde ma irocho ratichgi e kuonde ma gijotie. Oganda go modak e kambi ma Adele, Mashambani, Bahati, Danisa kod Onkolde noyudo puonj ma kamano kowuok kuom riwruoge mopogore opogore kod apisas mawuok e kaunti ma Tana River. Ripot ma owuok ka riwruoge go yango midhiero ma oganda go osebedo ka kadhoe koting'o nok mar chope, nok mar pi maler mimodho, chiemo kama giduto thoro kelogi e telonegi tuoche mopogore opogore. We're still facing. One, the elders, the young ones who are unable to access medication have been affected. Some have those chronic diseases such as diabetic, hypertension, and because of the before the rain started, there was this down-tooling of the doctors. Most of them have been affected. Mothers have not been spared also due to lack of food, which they are not having. They are unable to breastfeed. One of the issues that has really come out in this IDP camp is that the population is very high. We partnered today with UNICEF so that we could really realize some of these interventions that we have been doing actually at the ground. At this camp, we have met with the children, sensitizing to them their rights, sensitizing to them the need for them to go to school. We have also sensitized them on eradication of harmful cultural practices and also on climate action.